kelo mor e dirodi kata kamora mora ma inene wechegi. Gisani amulo kai mar mondo mi akelni wechego mago manyien mag Dier Odiechieng. Gin wechego mowuok achiel kachiel e mesawa mano mar kao weche manyien. Wachako kanyo gi wach mabende ne otimore okinyi mano makawuono. Kama bende wayudo kanyo ni seneta mano ma kaunti ma Nairobi Edwin Sifuna ochayo malich miwuoro winjruok mabende ne ochoe kogno odiechieng' mano manyoro kod jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod gavana mano ma kaunti ma Nairobi Governor Sakaja. Kama bende igeno ni piny owacho mano ma kaunti ma Nairobi biro bedo kayudo kanyo omenda mano mabende romo bilion 80 ma ibiro tigodo e bero chenro mago mopogore opogore ei kaunti no. Eka bang'e piny owacho no biro bedo katiyo kanyakla kod piny owacho mano mamalo. Paro makamane ocha odiechieng' mano makawuono kod Edwin Sifuna kata Senator Edwin Sifuna mano mabende ne owacho ni nitiere mathoth mane ok okete tim e kindego mane ochuo kogno paro maket koda mano. Sifuna no loso kod jofwamb weche kama ne owacho kata ne ochayo kama olero ni nyaka rang kendo winjruok maket koda mano wera ni igeno mar mondo mi obi oketie tim e thuolo mano mar ndalo 14 kende. Agreement that it would be subjected to public participation after the fact is not only disrespectful to the people of Nairobi, but the clearest indication that it is anything but what we are being told it is. What's worse, the agreement is meant to take effect within 14 days, and one wonders whether any meaningful public participation can be had in such a short period. The agreement in clause 6.2, in fact, states anticipates the outcome of the proposed public participation, limiting it to amendments and forgetting that the people in their righteous might have the option of rejecting the whole agreement in toto during that public participation. Secondly, the steering committee established to oversee the agreement is very national government heavy. Of the 12 members of the committee, a whopping 2/3 are appointees of the national government. From its structure, the governor will play subservient to the prime cabinet secretary, making Sakaja effectively the new deputy governor of the county of Nairobi. This, to me, is not cooperation, but a takeover. Thirdly, just last week, the governor of Nairobi City County, Johnson Sakaja, in his address to the County Assembly of Nairobi, derided what he termed the NMS experiment that left us with a Kenya shillings 16 billion hole in pending bills and vowing to never engage in similar misadventure. I wish to remind Governor Sakaja that the Senate in fact directed that those NMS pending bills were the responsibility of State House, from where he was speaking yesterday, since the accounting officer for NMS was the comptroller. He should have used the opportunity yesterday to remind the president that thousands of contractors and workers are still owed money by State House and their livelihoods remain in peril as Ruto continues to ignore them. This agreement is a blatant continuation of the NMS model and with it, the culture of unpaid bills, weak audit systems, and unbridled corruption. Fourthly, it is in the public knowledge that the national government owes Nairobians over 100 billion shillings in unpaid rates and other payables from national General mar Kala TV kokalo kuom yor tudruok marwa mano mar Facebook Kala TV Live inyalo cholo na ote mari kanyo kotenre kod yono mano mabende weche maket koda magi chopo ni achiel kachiel. Karango weche mamoko ma waiko ni gie sani meso mar ka weche manyien wayudo kanyo ni limbe mar mane en ogai maduong' mar doho e pacho kae CJ David Maraga ne obedo kod ng'ikruok ka limbe maket koda ma ne otimo e gwengego kata e kaunti no mano Tharaka Nithi. Ne limbe ne obedo kod ng'ikruok kaachiel kod akwede mago mathoth mana kaka ileronwa kod jafwambo marwa Brenda Agenyo. Tharaka Nithi mawachore ni opong' koda ka joera mag jalup jatend piny owacho Ngire Kithure Kindiki ne okomiyo migosi David Maraga yot e sach limbene e seche mane otemo goyo debe ne lek mare mar bedo jatend piny e yiero maduong' mabiro. Kwa majina naitwa Casemiro. Mimi ni mkazi wa Tharaka. Na hapa Tharaka ni 2 term. Hapa Tharaka hakuna sera tunataka. Sera ya Profesa Kindiki imetosha. So hapa mtu yote anasema ni 1 term haingii Tharaka. Kila mahali Maraga ameenda leo amekutana na sisi. Na tunasema Tharaka tuko ndani ya serikali na hakuna mtu yote hata serikali. Hapa Tharaka sasa tunaona maendeleo inaendelea, tunatengenezewa alama, stima imeingia,
hapa university affordable housing. Sasa kuna sera nyingine tunaweza uziwa. Sera ni ya barabara, ni ya housing. Tesend goyo ombulu adek ne omonji kod ojende kamoko kuom jotelo bende ne okwedo limbeno kakata msafara mag nyamburko ne ochuno mondo mi odog chien bang' ka thoth apeini ne odin. Ya maji na miradi yote imeanza. So hapa tunasema ni 2 term na tutaki mambo ya 1 term. 2 term. Jana mko hapo. Tunasema hivi, kwa majina naitwa McDonald Mwenda ama McD, na tunasema hivi, sisi sio kwamba tunakataa watu wakuje kuuza sera, lakini hatutaki siasa ya matusi, na sisi 1 term ina sound kama matusi kwetu. Ukikuja hapa ni kwa Kindiki, na sisi ndio Kindiki. Kindiki ni fire si fire. Kindiki ni noma si noma. Kwa hivyo sisi tunasema ya kwamba viongozi wale wote ambao wanafikiria Kindiki si kiongozi, wale ambao wanatusi Kindiki, hatuwataki hapa Tharaka, kwa sababu hapa ni bedroom ya Profesa Kithure Kindiki. 2 term. Kwa majina naitwa Daniel Mugambi, mwanafunzi wa mwaka 4 chuo kikuu cha Tharaka. Maraga ne ochano rado koda jopuonjre mag kuonde tiegruok mopogore opogore kod rowere gi jotendgi e bomano mag Tundu, to kata kamano limbe nogore e Luanda. Tunasikia uchungu sana wakati tunaona vijana wetu, kiongozi mchapakazi mwenye ameleta ubunifu, ametuliza serikali ya William Samoei Ruto yenye ilikuwa inatingizika, akaingia kwa ofisi akapanga mambo, kila kitu saa hii na run project ya affordable housing hapa Tharaka University. Next year wanafunzi wenye watajoin form force watapata mahali pa kulala. Lami kwa hii njia yenye Umalaga amepitia nao, anatumia lami ya Kithure Kindiki na William Samoei Ruto. Maji tunawekewa, miradi yote ya serikali inaendelea fiti. Kitu wenye tunakataa sisi, hatutaki mwana akuwe wa kabila gani ama gani, akuwe ametoka side gani ya nchi ya sisi kwa kauli moja, sisi kama wanafunzi wa Tharaka University na wakazi wa Tharaka, tunasema ni 2 term, tuko ndani ya serikali na hatubanduki. Sisi ndo Kindiki, na Kindiki ndiye deputy president, na 2032 Kindiki is the 6th. Kindiki is the 6th. Kindiki is the 6th. Kwa niaba ya wakazi wa Tharaka community, Tharaka University, tunasema ya kwamba hiyo agenda yenye Maraga anataka kutupea saa hii, angefanya akiwa CJ. Angeimplement hiyo mambo akiwa CJ. Uwezi kimbia hapa saa hii utuambie president ni 1 term. President ushaona president ni 1 term. Ushaona president ni 1 term. Sisi ndio Ruto na Ruto ni sisi, si ndio? Tumesema ni KBB, kazi bila break. Na kitu yenye tunaweza ambia Maraga, sera yake haina shida, lakini amekuja wakati yenye haifai. Si ndio? Hiyo mambo yake angemaliza ile maenzi akiwa CJ. Nekala TV and Brenda Agenyo. Kama nainya Brenda kuom lipota majaber maket kod manono. Kapod warango mana weche ma kamago, wayudo kanyo ni mane en ogai mano mar doho e pacho kae David Maraga ochayo malich mokalo teko mago mathoth mabende wacho ni obila osebedo katiyo godo e kindego mabende girocho rombego mago mag siasa ma obagi kod josiasa mopogore opogore e pacho kae. Maraga ne wacho ni okang' maket koda mano en mano mabende nyiso ni piny owacho mamalo osebedo kod luoro ka otenore kod dongruok mago mabende duond buche mamoko osebedo godo e pacho kae. Magi ne wacho e gwengego mago ma Embu sama bende ne ochopo mar mondo mi oyangi jachung' mano mabende biro bedo ka chung' kod otiko mano mar duond bura mar UDM e yiero ma ibiro bagi. IBC wako katika constituency headquarters. Some areas bali pengine tumeenda kama upande wa coast. Mtu anatakikana kusafiri maili nyingi na kutumia pesa nyingi sana kwenda kwa polling station. Na watu ambao wanatakikana kuenda hivyo ni vijana ambao hawana kazi. There is one place tuliambiwa Puma in Kwale. Kuenda kwa constituency headquarters mtu anahitaji 1,500.
Hiyo ni transport peke yake, kwenda na kurudi. Na tunasema serikali ndio inatakikana kupeleka huduma kwa wananchi, sio wananchi wanaenda kutafuta huduma. Na tunaendelea kuambia IBC wawe na hiyo registration center katika constituency headquarters, lakini wawe na mpango kamili ya kwenda kila pahali, kila soko, waende soko. Ni kutangaza tu kusema leo tuko hapa, wiki hii tuko hapa, wiki ijayo tutakuwa pahali fulani, wasije wakakae constituency headquarters. Watu hawawezi kwenda huko. Hiyo ni kitu ambayo imepitwa na wakati. Kenya tumetoka hapo. Ukiona serikali inatumia nguvu wakati huu, hiyo ni kuonyesha wamepanic. Wamepanic. We fikiria, uliona ile rally ya Kitengela. Muliona ile news clips. Kulikuwa na furugu yoyote? Hakukuwa na furugu yoyote mpaka polisi wakaenda huko. Wakatupatia gas. What was the cause of they just wanted to disperse the rally? We fikiria hii walienda kwa kanisa. How do you tear gas a church? Pahali wazee wako, pahali watoto wako, na watu ambao pengine wagonjwa. That is total madness. You don't do that. So we condemn that very strongly, and we are telling Ruto, relax. Kenya is moving forward. If you are continuing to remain in the old days, Kenya is moving forward, and we are not going to entertain that. Weche mamoko wayudo kanyo ni riwruok moro kanyo mag ojende mago mabende wuok kata masiro duond bura mano mar ODM ochiwo thuolo mano mar ndalo 7 ne jatend migao ma ochung' ne migao mano mar omenda e pacho kae John Mbadi mar mondo mi ochiw kata ogolo omenda mano mabende romo bilion 12 magiwacho ni owinjore omi jokanyono kata rowere mago mag duond bura mar ODM mawuok gwengego mag Machakos. Negiwacho ni ka okokao okang' makama mano mar chiwo pesano to gibiro bedo ka gibago ng'anyo e pacho kae. Bende rowerego ne okawo thuolo maket koda mano mar yango moko kuom midhiero magisebedo ka gineno e duond bura mar ODM no kaka rowere. As a party, we have a very elaborate plan for the young people all over the country. Mashinani huko chini kabisa. We will want to engage those young people because we want to carry everyone along. And therefore, for us to be able to do that, we must have the resources to reach them down. The resources even to print the merchandise, the resources even to communicate, and even the resources to put them together. And therefore, we are demanding from the government that please release our money. We know the guy in charge of finances is one of our experts. Is one of our members. He also has interest of even becoming the deputy president. Therefore, we are telling Mbadi, please stop these games that you are playing with us, that we are playing with this party. By next week, if we don't receive that money, don't blame us when we refuse to present your name, because we as young people, we will refuse to submit that name. Yes. We will refuse to submit that name. Yes. Therefore, we have given you only 1 week. Release our money, release our 12 billion, because we also want to cover, to be seen, and we want to be heard, and we want to consult our young people in Mashinani, and they're waiting for us. Ena par koda riyo mano tok sa 7 yena mar mondo mi agamo ya kata kamano kikidhi mabor bang' kinde machuok abiro duogo kae kod weche mamoko manyien. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Dier.
Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde, ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Kendo wadhi nyime yudo weche mago manyien. Wayudo kanyo ni dosa mano ma okwongo mago mag yedhe go mathiro landruok mano mar tuo mar ayaki ne omolo e pacho kae. Otieno mano manyoro ka bende ne orwak yedhe go e pacho kae alap ndeke mano ma Jomo Kenyatta. Jagoro maduong' e migao mano mar thieth Laktar Patrick Amoth ne okoni jo Kenya biro chako yudo yedhe go chakre dwe mar adek. Kaluwore kode, yedhe go ok gin chanjo kata yedhe mathiedho ayaki, to kata kamano gin mago ma bende konyo jogo mapok ogamo tuo makamano. Nowacho ni biro chwalgi e kauntis 13 ma oting'o Mombasa, Kilifi, Machakos, Kakamega kod Siaya. Was initially introduced in Eswatini and Zambia, but we are the first in East African region, and this product has been in use in other jurisdictions where it used to cost about $48,000, as I told you earlier. So we have also gathered sufficient evidence about its efficacy, safety. Anybody who is HIV negative and is at risk then is eligible for this product. We are not going to say that we are going to prioritize a particular group of people, because that will run the risk of isolating the product for a particular group of people and therefore deny access to other people who would actually qualify for the product but out of fear turn back. Lenacapavir is going to be a very instrumental piece in providing HIV prevention in country, as it's a shot, an injection that someone's able to take 2 times a year and will give a full protection, just as what the pills that were taken once per day previously were. E weche mago mamoko ma otenore kod masira, wayudo kanyo ni mach makakni ne owang'o ma oloko mirni od nindo mano ma nyithindo moko mago ma bende oresi ma odakie boma mano mathika odhiambo mano manyoro. Wachore ni gino madine kel mach maket koda mano poko yangi nyaka gie sani. To bende mach makama wachore ni ne ochakore odhiambo e sechego ma bende pod jopuonjre ne nitiere sikul, kata kamano od nindo no ne owang'o duto te. My appeal to all county governments that we need to have fire extinguishers and response rate that can be very quick to be able to save situations and not just having a whole building going down, like what has happened to this evening, and to make sure that these children, they are our children. These are children that they have been rescued from different homes or from different categories in life. They are running from something. They're not running away from the government, but they are running away from homes because something happened. Some felt insecure, others felt that they were going to be hurt in their homes. That's why they were rescued by this institution. To bende warango weche maket koda mago kama wayudo kanyo ni jodak mago ma Murang'a santo koro dwaro mar mondo mi piny owacho ma county no oketi thenge budget mano ma bende ibiro bedo ka itiyo godo e chenro no mano mar konyo chenro kata nyiewo gigo moting'o kanyo geche go mago mag nego mach kaachiel kod gero tesend rakruok kod masiche go mago mag mach e sub county duto te mayudore county ma Murang'a.
Kwayo makama ne obiro bang' ka bende ne oyangore ni nyaka gie sani nitiere medruok mago mag masiche mag mach ma kelo lal mathoth ne oganda mago makono. Bende ne owachi ni masiche mag mach go osebedo ka weyo familia go kod lit ka achiel kod kuyo. Weche gi ne owachi okinyi mano makawuono, kama bende ne okwa ni ber ka oket thenge omenda maket koda mano ma biro reso oganda makono. Wakati ule hii nyumba ilichomeka, kama tulikuwa na gari hapa Kadara, hii nyumba ingezimiwa moto. Lakini kwa sababu magari ilikuwa pale, ndio hiyo nyumba ilichomeka yote. Zile magari ambao zinatakiwa kutusaidia wakati janga kama hili la moto limetokelezea, sijui tuko na gapi moja bili tuongezee our governor, na pia hizi mabarabara ambazo zitapitiwa na hizo magari. Ningetaka kusema illegal connection ya stima inaleta madhara kubwa zaidi. Afadhali uende tu kwa Kenya Power ufanyiwe connection ili ifanywe na wale watu ambao wamepitishwa. Wengine mtu atakuja kuwekea waya na zile waya anakuwekea yeye mwenyewe hana ile ujuzi na inaleta moto. Kwa hivyo ningeomba sana watu pitieni ile njia inafaa. Kwa hivyo tunaomba Governor Irungu Kang'ata, tenga pesa ya kuhakikisha kwamba uko na center zinazoweza kuzima moto katika mahali moto inashika kwa premises, na tena kuna ambulance ambayo inaweza kuhudumia wale ambao wamepata maajali ama wamepata kuumizwa na moto. Erokamano kuom kawo thuolo mare mano mar rango weche manyien mag Dier Odiechieng' paniko molo kanyo sapar weche maket koda magi ibiro yudogi e yono mano machieko. Riti masani nyinga Nelly Achieng' Ndine, jaloko mara David Abila.